Kamoro mora ma intiere en odiochieng' endo ma ogika mar dwe ni endi mar yugni ma en dwe mar abich. Kiny wachako mano endo dwe manyien, bende wabro lero ni en dwe miluongo nang'o gi dholuo. Ber ma mondo wang'e kaka niluongo dwechewa gieki gi dholuo e kinde duto. En chenro mar nonro mar oboke. Ma en giko mar dwe mar yugni, dwe mar koyo kaka ong'ere. Antie ka kod oboke adek ma The Star, oboke ma The Daily Nation kod oboke ma The Standard. Oboke ma The Standard thor mar wach mantie kanyo endo ni Show of Might as Uhuru Tour starts. Nen ranyisi mar telo kata mbi manendo mar piny owacho sama bende koro Uhuru nochako manendo ma bende en limbe mare mandala adek. President Kenyatta landed in Kisumu accompanied by more than 15 cabinet ministers and principal secretaries to launch projects in the region ahead of Madaraka Day celebrations in the city tomorrow. Mane wach mantiere kanyo endo kiny koro Uhuru bobedo ni koro kanyo endo modhial obobedo koko otelo ne chenro go eko mag nyasi mag Madaraka Day ka entie gwenge go mag Kisumu. Wacha machielo ka entie ni koro kalapapla manyo tero Raila gwenge go mag game nyeo yudo masira manendo ka koro nyeo se we ka ni entie kama no dhi eno endo e thuolo matin kende ka koro ne gitemo mondo mi koro giwuogi to kalapapla no endo notamre ma bende ogore piny. Prime Minister ma Britain okendo Boris Johnson no kendo manendo diane kata jaera mare ma ong'ere kaka Carrie Simon ma bende gisebedo ka gintiere godo kuom mochigi ki mag hera e thuolo malach. Boris Johnson okendo miyo kendo onge mwisho kata jodongo kenda miyo keto mana chunyi kata pod idongo kene mosomba inyalo chopo ma mondo mi kendi. Ket mana geno. Chopa crashes after dropping Raila in Siaya. Masewacho wach mar kalapapla no endo nitie tipo mantie ito boke ni mar 4. Nyanza feels might of handshake as Uhuru lands with top officials. Maniler mantiere kanyo endo ni koro sani ndi koro Nyanza winjo pek mano endo mar oteku mar telo sama bende koro Uhuru donjo kanyo kod piny owacho mangima. Lweny mantiere kinde duondod bura ariyo mano endo mar Pep kod UDA osani koro chako dhi nyime sama bende koro girakre manende gwenge go mag Meru. En ler manitiere kanyo. Justin Muturi no dhi lemne kaka jatelo manendo mar Mount Kenya. Ene wach mantie to boke ni mar 6 so mane munde winji kata kama endo Jose chako yuare ka koro kaine no ka koro gavana ma Meru wacho niya, go and tell them that we are ready to chart a new path. Koro Cabinet Secretary ma Indian Peter Munya wacho ni I hear some people have been declared spokesperson of Mount Kenya. Where is such a seat in the constitution? Mane wach mantiere kanyo endo en iwarok malich ahinya. Kalembe Ndile mwana wa squatter RIP Nindigi kwe mane wach mantie kanyo. A man who grew in a poor background, the former Kibwezi MP was in a better political position to know the needs of both classes of people. Mane wach mantie kanyo. Kalembe Ndile nye ong'ielo orengo wach mabende nyobugo ji mang'eny ahinya manendo bang' higni moko madirom 50 gi wiye ka koro ne ongima. En wach malich ahinya. Kisumu County Government wero kod ne jiro kamana ahinya girwako migosi Uhuru Kenyatta pa josomo gi jondiko ni kaendi nyalo somo wach no endo ma CBC kod degree ma jopuonje kaka koro idwa gole. Magi weche mantie kaendi mang'eny ahinya. Nitie oboke malang', nitie weche mag counties ka magi inyalo neno duto tete. Weche mag tuke ema ni koro Guardiola scores on goal with team tinkering. Maendi en wach mar Pep Guardiola kama koro nyoro nyeo go kore kod team nendo mar Manchester team mar Chelsea mano endo e tuke mag UEFA Champions League. Kang'iyo boke mar The Star wach mantie kae ni Uhuru moves to amend past in Raila backyard. Uhuru temo mondo mi koro ochang adhola mantiere mosebede kinde mosekadho go eko. Ikako boke ni koro kete. Kenyatta declared that his handshake with Raila Odinga is a long-term engagement contrary to detractors' claims. Wacho ni koro yogruok mare kod Raila Odinga en manendo mabende bro kao kinde kendo en ginendo mabro dhi nyime. Were jowacho ni jiwere joma bende samoro wacho ni gini en gima chalo ger tugo. Rastafari is spirituality and bang is our sacrament. Koro warasta te sani endi wanati warasta te wacho ni gin din margi en Rastafarian. To Rastafari no endo mano e kama gileme. To koro sawo magichamo en nyasore. Mane sapgi. Omiyo kik tamgi chamo sawo kaka jomoko be chamo sapgi e kanisa. Koro gin wacho ni mondo mi koro ng'e ni gin bende gin koda ka nyasachgi magilamo to gin ti nyaka koda kamano endo ma en sawo margi ma en nyasore.
Omiyo marasta wote wacho ni ndoma lazima itembe to maninde kaka udwa mondo mi obedi wach malich ahinya. Wach moro ncha timre kaendi. Joma ng'eny ahinya oketo pesa gi weche moko kaendi mag Amazon web worker. Gini karanye ni chiemo jomoko nyodonjo makoro nowuondo jo Kenya mokawo pesa mang'eny ahinya osemak jogo. King'eni pesa nyicha nitiere web working e Amazon. Mabende ok en Amazon mar adier. So mito boke ni ndi mare undi kaka jogi kino loso pesa mang'eny ahinya kod ji. Magi gin kuo. Koro nyaka kawane gi manendo ma en chika. Nitie miyo moro kaendi ma koro ilongo ni Paka. Ilongo ni Stacy Mary Paka majegi ni 50 makoro ne omaki mano ka entiere lap mandeke majeke yie ka koro osea ko e piny ndo mare US gin manye gin tiere scheme ni endi mar mayo Uganda jo Kenya ji mang'eny ywak kaka nyomagi. Wach mar Uhuru kod limbe mare manyo timo. Uhuru nyodhi e gwenge goeko mago eko mag Siaya. Uhuru Kenyatta with residents of Game Siaya County yesterday. Mane kaka Uhuru nyoba e gwenge ko mag Siaya nyeli ahinya. Gima sani koro Uhuru timo kunindo gin ohala gin projects mang'eny ahinya. Ka gin kanyakla koda kama nindo ma en Kisumu Port molokete bilion 3 nitiere bilion 25 mano makoro dhie yawo mar Koru Soin. Nitiere bende omenda maromo milion 600 mano kete manendo e chiro manyien mar Kisumu Market Complex. Nitie Marine School. Nitie sani koro igero skul nendo mag jogo ko magin bro bedo kaka itiego gi weche gi ko mag pi. Marine School. Nitiere bende omenda moket sani koro piny manendo mar koro pi manyo yawo nyore gwenge ko mag Yala kama bende koro okete bilion 2.2 manendo pi madhi Siaya Bondo. Kodiaga Wagai Akala Road mawanga paya manyo yawo nyoro okawo omenda maderom bilion 1.47. Ahero Kisii Road mote wang'eyo chande okawo bilion 9. Tai bende koro nitie mano madhi Sibania, Ikerege, Kehancha kod Logorian Road magite bro kawo bilion 53. Wantie kod Mbita Karungu Road bilion 2. En gik mang'eny mok dikwani mitieki. Nitie nyaka moko kaendi launch of 4 feeder ports of Asembo Bay, Kendu Bay, Homa Bay and Sio Port. Koro magite gin mago eko mabro konyo port maduong' ma Kisumu kaka bro bedo ka koro tiyo. Apani magi gin gik mabeyo. Samoro magi gik ma ji dwaro jok dwa siasa. Jirano gik machalo kama nikech magi bro kelo uchumi mar Nyanza dhi malo malich. Gin gik mang'eny kabisa manitiere. Nitie nyaka Kisumu Internal Container Depot mabende no los kanywendo e gwenge ko mag Kibos magite nitiere. Omiyo gin gik mang'eny makoro limbe mar Uhuru Kenyatta sani endi koro gol achiel kachiel. Ka wadhi nyime kaendi wach matanga med dakane en mana ni koro kuom sani endi alumo mana mano matin weche mag tuke kaendi Ingwe stopped mendi wach mantiere koro Bidco nye otamo tim nendo mar FC Leopards dhi nyime maber. Handshake anticlimax ng'ikruok mar handshake ma wach mantiere amidst symbolic train ride by President Uhuru Kenyatta and Orange Democratic Movement leader Raila Odinga from Nakuru to Kisumu in complete development projects, and the dark cloud of COVID-19 pandemic dampens the mood ahead of Madaraka Day activities. Ne wach mantiere magi ng'ikruok makoro noyudre e limbe niendi mar Uhuru Kenyatta. Wacho ni ne gi idho gari nendo mar Okolo nyaka gwenge ma Kisumu no gi idho. Nitie weche mang'eny ahinya mago kuma wacho ni gik moko pok otim mabende koro pok norumo makare. Wacho kalembe ndile itobo kendo mar 3 aitobo kendo mar 6 kendo en wach mar Amazon. Ng'iyane wach mar Amazon no kanyi keto pesa ni kanyo endo mondo ing'e kanyo cham pesa ni to ng'ama no chamo pesa ni. Nyako ni ndi no make mioni ilongo ni American Stacy Mary Parker Blake, the main suspect in the scam. Magaji makoro nyo chamo pesa mang'eny ahinya kuom gima nyotimre no endo en wach moko ni kare mar wuondo ji kendo kawo pesa gi e ono endo ma ok en adier. Magi wach mantiere pajo somo kod jondiko bende otiap kaendi janeno mar LTN magite inyalo neno e seche mang yudo thuolo gin oboke 3 go kuma ntiere godo toko boke ni wach mantie kanyo maduong' en Matiang'i extends night curfew for another 60 days. Omiyo ji nyawacho ni koro ni onge koro inyalo wuotho gotieno kik item ochako mede nyaka ndalo 60 kendo pod en saa 4 nyaka saa 10 okinyi. E seche makamago weko jopuonjre okel buge manyien mag literature kod fasihi makoro ibro chak mano endo manyien magibo chakre koda kamano endo mabende ochak kod migawo endo mar Kenya Institute of Curriculum Development kakoro notel ne koda Charles Ongondo men director kanya gichako chenro endo mar fasihi kod literature mago buge manyien mibro ti godo e kinde mabiro. E winjogi
koganda te kiny ang'eyo ni ok wabiro me weche mag oboke nikech kiny en odiochieng' nindo mondo mi wakelnu mago eko magin chenro mago eko mag Madaraka Day. Omiyo ang'e ni chieng' tich adek wabiro romo, kata kamano endo bed kod Madaraka Day mano endo mani kare. To jothurwa, rwakuru welo gi kwe gi chia nikech ung'e ga rwako welo. Erokamano masani.